Mm. Ni ng'ato biro town to ywago chai dubia. Ni ma chai la mane mumadho town. Yae town ka nigi times mag cheche mang'eny. In koro ka eri bedo introduce chai number 1. Be yudo mana ndalo marach. Ing'eni town ka nitie misimu mimadho sukari more. Nitie msimu ma koro kata ka ne in gi mo miwiro mamit, tiyudo ka koro osechak ng'ad chupni morego. Penj Colgate giri ong'eyo. Town ka ithinyi, kosethinyi to kaeto koro kibiro baro siendni no gi gini. Ok siandani, awuoyo gi Colgate. Colgate cha wiye mithinyo. Baro kata nungo ne noero. Ichak ithinyo koro ne itimo mana ga bras. Omera gik moko winjo matek e ute waunde. Wawuonie chae. Koro ka godhiambo kama nitie type moro mar chai moro ma ting'eno dhiga kuom sukari. En chai moro michamo bang' chiemo. En koro chai moro mipimo godo weather. En chach jomadongo. Opogore gi chach jomadongo moro miwinjo ni jomadongo mosebedo manyalo dhi e date ema madho cha. Macha to ok chai, macha coffee. Macha iluongo ni coffee. Coffee bende we do. Can we do coffee? Yes. When is you free? I think that my schedule is wacha mana kisungu. To kamine nudidu coffee no. Nyakudue gimoro bang' coffee no ero. Nikech wuon coffee koro dwa dhi neno malich. Mana ni chunye. Please just tell me when I see you again. The type mar chai machielo koro mato koro chai miwinjo ni si unipe hata ka chai. Naona vile nilinyamaza sikuambia nini madam maning'eni mano to koro igene soja ma plodu kanyo jaudi nyocha nodhi kawendo nyocha dhi dala to soja nicho soja kwere ka chai kech kok imiye chai to soja dhi yawo ni chai seje dhi yawo ni ok yawo soja weri gi chai mano gina koko wacho ni dhi yawo e freji moro ma 2044 cha ok mano weri gi miyawo no soja dhi yawo ni chai gini e TikTok akene mare Andrew Kibegini gi Andrew Obare cha be chai en iluongi ni ti macha to chai macha chai ai to nitie chai moro matindo ok madh town ka iluonge ni breakfast ibiro rito arito mana ka chai moro nicho osiepna moro ng'isa ni leng'a ka uso gino nyulo bani konya lando tijno mera maka uso tabiro miye chai abiro chodo ni e chai moro wapi oket ang'iyo simba moka ywe welcome to the to gine luongo nang welcome to Nairobi city kabwana